kwamba tarehe 7 kuanzia boda yetu na Kericho under the permission of James Agre Bobo Rengo hapa na mwenzetu rafiki yetu Otuoma wa Busia, hatutakuwa na mawasiliano ya magari kutoka huko mpaka hapa. Umekubali? Nakupa na botegno kibawachono. Kwa sababu kubwa wetu, rais wetu Raila Amolo Odinga ameongea ya kwamba tarehe 7 hakuna kazi. Na sisi kama wabunge ya ugatuzi ya Kisumu tunaungana na Wakenya wote kwa kusema ya kwamba hapa Ugunja leo ya kwamba tarehe 7 en mandanganyo. Enango? Mandamano kidhuluilo kone mandanganyo. Oduona mand? Siku hiyo Ruto ataona mandanganyo. Sema mandanganyo. Ruto ataona mandanganyo. Omiyo wacho ne wan kaka Raila mono se wuoyo. Aneno MCS mama wuok bondo ka. Aneno kama sarane uruongogi to gitingo wigi ne gichalo gichiemo ko chanda. An kae mang'eni ng'ato dhi wuok ni ka wuone en acting MP mabondo. Wano jienda jojo waseriembo Kisumu kucho mok nyon. Omiyo ang'eni MCS mabondo gi joma beyo. Magi jo chama motegno kendo moriere. Ani gibro winjore ta achiel kuom gi wuok to bedo acting MP mabo. Ber koso rach. Era jo moyie ni MPC achiel obed acting MP mabondo. Mane wach wango nikech mane ujumbe mwakelu. Makadirio e budget manyocha gitie. Nyikala neno ka wandai ni ka. No wuonde MPs wagi. Niketo negi pesa ma development. Ukiangalia yale makadirio yenye ilepelekwa kwa bunge, yale mapendekezo na Minister of Finance, onge development kata chiel moketi. Wanda initie development moketi. Onge jogi che wuono jogi. To moko be ywak ariyo kuom gi na ywak kawuono. Ni sani Ruto ok mak kata simbgi. To Ruto ok mak simbgi to wanbe waketo negi kae. Koro gin gi problem times 2. Uwinjo maber. Omiyo wan wadhi chwako negi piny. Wasaliti ok wabed go. Wan wamakore motegno chini ya Raila Amolo Odinga. Uwinjo maber. Mheshimiwa, I'm the city manager nena Balawanga ka. The incoming MP Magem. Abalawanga is in charge of the Kisumu city. Abalawanga se wacho na ni chieng tarika perio chieng maandamano. Onge